timogi kawe counties maoko ok gin sincere nikech ni ywak ne sirkal mamalo to kata mana in mari in wuon monego bed ne chokta ichoke to you cannot account for donc koro mibadhi ma samoro osebedo karamna ka go tache counties maka exactly one of the problems. Exactly. Mane kama problem nitie. To ka en mibadhi. Onego bed ni watuyo dho japiny mondo wakwerge ni development we uru wacho ni development ok bi nikech sirkal mamalo pok omiwa pesa. In iwuon gimi choko piny kacha kuom japiny ma wuoyo no. Ichoka di. Titiyo gadi. Yudore ni mochoki ok mati. To be ok makete benki. To kata mana magi choko go Sharon. Wachore ni nitie kata mana personal accounts ma pesa gi dhi, not my own words. Wacho ni aburo wuoyo from verified and published reports. Okay? Kata mana mochoki go dhi personal accounts moko. Tinani it is a cash cow, tinani en dhiang' moro ma jomoko timre nadi nyiedho to ringo gi chak dhi go dala kar mondo chak omi jopiny to chak dhi ang'ono e dala ng'ato. Mane kaka ginene. Aya. Tiende niya, when we are saying ni development ok bi e gwenge kata ok giti gata malo 30 monego bed ni gitiyo. Remember na tamalo 30 monego bed ni gitiyo, the minimum monego bed ni gitiyo go and 30% of pesa magi sayudo. So when the auditor general is giving a report, kata some auditor general chiwo report, oko chiwo about what is expected. Kata gima podi ni e treasury. Uwe about gima osetimre nade osedonje lwedo. Kata uwe about gino mochok kuom japiny to kotiyo ne japiny. Emo miang' no wacho ni less than 30% as recommended by the law itiyogo mondo kel development. To mane ywak mantie. Tienda niya, the issue here is not timing. The issue is structural. Tienda niya, ok ni en time ma pesa bire irwa. En ni ang'ono ga ng'ono mwaketo piny kata structures mage mwaketo. Kaka pesa gidwa tiyo modonjo lwetwa. Nikech wachna gimomiyo kiyudo 1 million to 900,000 of the recurrent expenditure to at least 300,000 monego bed ni dhie development okonyo. Iwinjo. So it is about what you've received, not what you are expecting. Mano mokwongo. Emomiyo awacho ni it is structural and not timing. Nikech bende in gi mari in iwuon michoko to you cannot control. Koro ywak ni modong' ka sirkal cha emonego bed ni timogo development. Tibiro winjogi same administrations. Ibiro winjogi ka giwacho niya, ok wanyal kata mana chulo osara. Mano yini koro awuok e development. Koro abiro kata mana recurrent expenditures itself. Ok wanyal chulo osara. Nikech pesa timre nadi odelay. Tabiro wacho ni karo osara ka. Bende kuonde mwasehinyre. I'm not ni counties have done nothing. Mano ke gima wachi. CPA Hilary osewacho maber niya, nitie mabeyo mosetimore. CPA Rico osewacho maber niya, nitie mabeyo mosetimore. Kata mana TV kacha. Bende wacho ni nitie mabeyo mosetimore. Koro I take the opportunity mondo be awacho ne japiny maricho mosetimore nade mosetimore. Tok ni okan kodgi. Gigo nitie mosetimore. It is not news, Sharon. Ka an elected leader otimo tich mobedo elected mondo tim. But it is news ko kotimo gimotimore nade mobedo elected ni mondo tim. Ema koro wawuoye ka. So therefore we must agree ni mabeyo magisetimogo they are supposed to do that. Maricho magisetimogi they are not supposed to do that. Okonego gitim maricho gi. Mabeyo kama onego gitimre nade gitim. Koro kik wawuondre ni wadwa boyo the administrations mag county government nigi setimo maber this that. Yes, kagi setimo maber mano gitigo as a basis mar timo more, and we congratulate them for that. To magitimo maricho gi to kata mana recurrent expenditures miwinjo gi wacho ni magitime maber moloyo kata ni magitere pesa mang'eny moloyo 80%, 70%. You see, kanyo bende gimayo go jopiny.
to duto te adar mar mondo mwangi gi seche mabende wadong godo nikech ang'eni nitiere mo kuom counties mabende ichiwo ne omenda to giti godo kako winjore iwacho ni the funds gibedo allocated tiyudo